anya paro ni time moro nitie romo moro Boma Sky. Taroko mana suit moro maber ka dhi meeting kaka student. Ka romo nitie Jalango, nitie Pasaris. Ngeni bodyguards me Pasaris no weni an achiel kuom the waheshimiwa. An mana convoy. Awinjo ma smart ma media mane mbele na. Kori neno derokre kaka indecent do baya chien chon. Lakini suit nani no miyo achalo one of the people. Maido karimo mosa penja kaka parliament di. Okadonjo parliament. Koro rwakri according to kakedani joneni. Mane manya wacho rwakri kakedani joneni kasto gi parishien background ni janyuol ni bro neni. Yeah. Anya go instance moro matin into save mama moro. Mano ero gangsani kara ko short ni nyathi osiepna. Rwakri marach koro nyathine no somo KMTC. Nyathine first year kasto nyathine dhi shere ne rwakre maber. Dojo KMTC donjo rwako miniskirt ang'o dhi shere oyudo accident. Koro gochne baba gi ni ne bi identify body. Baba gi kachop to doko nyathine gi tatu. Rwakre marach to tamre nyathi. Nyathina rwakre kama koro ineno ka parent ni besi tamri ni a dead body. Yeah. Erokamano ahinya uru kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak kama ket kod mae.